ni chemo kinyalo luong janyuol e skul tingiso ongiso japuonj ni mano ok nyathina kar mondo mi opimane gini wacho ni omiye benefit of doubt kata kinde mathoth iwacho ni kaka janyuol owinjo bed ni ikuongo iyie gi nyathini kata kamano inyalo yie gi nyathini inyalo dhi e toke tinona ne achiel ariyo adek mar mondo mi wageng' gik makamagi jonyuol nitiere kod ting' mane wendi. Okay, jonyuol first seche ma nyithindo loro seche ma gidhi dala, the best thing you can do ni ng'iye friends ma nyithindi gi wuothogo. Seche moko iyudo ka nathi oloro, wuodi oya ot saa 2 okinyi, oduogo 6, onge kata bet piny mibet kode tipenja ni wuoda tiya kanye, ok ibed kata kode piny, ikia gik motimo, seche moko ok okucho, otiyo gi nyasore, tikia. Koro parents bonego bedga i-monitor, ing'iyo ni osiepege mowuothogo gitimo gang'o. To tinde nyithindo be nyiewo simu. Seche moko parents ok onyiewo ni chango, pocket money momi nyiewo go simu. Simbe gi parents bonego monitor. Nikech most schools gin ga gi WhatsApp groups. Koro yudo ka gi communicate through WhatsApp groups. Koro as a parent, wuondri kata seche moko ing'ise ni konya gi simbi no atim go gimoro. I-monitor kaka giwuoyo. Nikech inya yudo ne WhatsApp group kae ma gipango gik ma gidwa timo maricho. Koro i-monitor. To seche ma nathini wuok ka dhi school, wuok kode, cancel, ing'ise ne ineno kaka temo ni chulo fee. The only thing you can go and do in school, som matek mondo iduogi gole dhier mantie. Lakini in seche moko nathi imiye pocket money matin, imiye 200, expect no they go. Koro nathi iya ot ka osekun. Ok odwa kata dhi school nikech pocket money adier onego imi nathi mang'eny ma at least dhi konye school nikech nitie denyo mang'eny e school moromo imiye tu shopping moromo ka nathi ong'isi ne adwa 1000 ka ok nyalre wuo kode ting'ise ne kaw 500 ni tadhi oro ne class teacher modong'. Lakini ni we nathi imiye 2 odhi school odhi ka okun odwa school kucho kosechope ok odwa kata biti school. Koro mage they find ways to gidwa ne gi strike mondo gidog dala. Koro as a parent, the only thing ni talk to your kids, mentor them, counsel them. Seche magine school ka gigocho ni maybe they want pocket money, try and advise them, guide them. Koro alafu nitie kendo makosa ma parents timoga kaka Andrew wacho ni seche ma parents oluge school maybe nathini otimo makosa okwale dom to in gi mibiro go ya dala ibiro support nathine ang'e nathino ok dokwal tadier oyude kokwal. The only thing ni where school opanishe we will face the consequences nikech okwal adier. Koro kidwa miye suspension we dhi dala for like 2 weeks mondo learn from that mistake. Lakini kibiro e school nathi okwalo I support nathine ok okwalo. Money encourage ne he or she must do the bad things. Koro mage shida ma parents seche moko be kele school. To rego bat nyalo bedo ni skunde midake gi kata boarding